kawadhi kapod wantiere county ma Mombasa, wachno mar returning officer mane county ma Mombasa, ng'eni en wach mabende anno kibuonjo bi isewinjo. Oponono nitiere weche mag akeni waluonge ni siasa kose en weche machalo na nikech gin weche mabende jomoko nochwalo pachgi ka gikwedo. En wach malit ni iwacho ni returning officer ma Mombasa en Jaod CEO Marjan ma CEO IEBC. Matiende ni tije mar CEO ni noneno ni ng'amo mnyamiyo tich mondo bed returning officer ma county ma Mombasa en chiege. Koro jopiny nyoko mor gi wachno nikech ma ofisi sirikal ok en ofisi gi jaodi motiyo kaka udwaro. Ma inyanyiso jaot ni in dhi timo Mombasa na ti Nairobi. Ma ofisi sirikal. Koro kanyo nyoko dhi maber ahinya gi jopiny. Kendo kanyo onego arangi ni CEO mar IEBC oketho chik mag ethics, especially code of conduct. Kaka jatelo ok onego bed ni indiko jaodi kata nyithindi e ofis mitiye ni gina magiti. Ka bed ni ng'ato nono ondiko gi e tich another department mar sirikal mionge influence to winjore. Kata ka bed no okaw mamano gi Ministry of Wildlife and Natural Resources winjore. To kinya wacho ni ine CEO to jaudi monego bende report to you report ni kaka jaod